Wadhi gwenge mag Turkana ni gwenge mag Todonyang kar chung bura ma Turkana North pod nigi liet bang' monj mane otim kod jodak ma Desanech mawuok e piny mar Ethiopia. Koloso kod jofwambo bang' romo mane okelo kanyakla jochiw arita mag piny Kenya kaachiel kod piny Ethiopia, jaod bura ma Turkana North Paul Nabuin owacho ni gichopo e winjruok ma kelo kwe gwenge ma kono e kind oganda jo-Turkana kod oganda ma Desanech mawuok e piny Ethiopia. Nyaka sani yiedhi maromo 15 mane okwal, pikipiki kaachiel kod bunde ariyo mag obila mag NPR oseyudi kendo duoki. Wachore ni oganda buora pok oyudi ka e kindeni bende onge ringre moro amora moseyudi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod nyawadgi mar riwruog Afrika ma Ugwe Beatrice Askul igeno ni limo gwengego ma kono e okang' mar yango chal mar arita kinde ma jolweny ma KDF osechopo kendo jiwo arita e gwengego. From 2010, the same incident again happened here in Todonyang, whereby 40 people were killed again in the Desanech community. And then again in 2013, we experienced again the same incident, whereby 13 people lost their life. We are concluding the reports by tomorrow morning, and we'll be able to share feedback of what exactly happened and how many lives were lost. While in a meeting with the Desanech leadership, local leadership, we've agreed on a number of things. One, we have recovered 15 boats that were taken away by the militia.